chenro mari mar Kuku Mar Wach en odiochieng' machielo kendo magomba kod migosi Chris Owala en jalero mawacho pache ma onge luoro kata chiedo nikech chopo sama piny nyaka nyis adieri. Arun Aidin nodok e pinyne ero mar Turkey kuma nowuokie nadi. Piny owacho nochune mondo mi odogi koso nowuok kende bang' kosechune gik mopondo ma samoro japiny ok ong'e ibiro ng'e nadi ka en jamaondo dako tere doho dako luwo kode chike ang'o matimre e piny mar Kenya. Bilion 44 en pesa 41 pesa midwa ti godo e campaigns kata mane tayo yiero ma higa manyien en pesa moromo ti godo campaigns gi kuma mar governor MP senator gin pesa ma kod chal nadi kaachiel kod jotij piny owacho moro amora ma ok oyudo chanjo kachopo tarik 20 dwe manyien en ng'at ibiro kaw ne chik chuno gi mondo mi gidhi chanjo go be nitiere kaachiel kod moko mathoth. Ruto romo kod Nyanza professionals. Ang'o miwacho ni professionals in quote ng'amo ng'egi ang'o ma giwacho ber mane magidwa kelo ne piny nero makalu kare kaachiel kod weche mar ariyo nyaka ne chak tiyo koda ka gi matatu koting'o ji kopong'. En gima dhi konyo piny koso dhi konyo live e Kuku Mar Wach. Migosi Collins idhi nadi jaduong'? Not Collins, Chris. Adhi maber. Idhi nadi jaduong'? Adhi maber. Odiochieng' mari? Chako maber ka winji marach ka. Jumo teri nadi jaduong'? Juma dhi marach to wang'iyo wadhach kamano. Kilo sedhe marach to wadhach godo. Arun Aidin odiochienge chal ni ne rach to dhach mopono onge piny neri mar Kenya. Ineno nadi gik manotimore e wi johala nieri waluonge ni johala kata bed nonro mar poko ng'ayi yes okwanya gima uso anyway. Ineno nadi Kenya no deal kode maber koso Kenya ok deal kode maber? Arun kiduogo chien kanyo tiyudo ka Kenya sirkal ma Kenya kiranga wach deportation good diplomatic issues poka gibedo ka gihandle maber nikech ka ng'ane ne njemi badhe oro jag ide terrorism kaka iwacho no sheria dwaro no nyaka obed adiera ng'e to adiera ng'e mana through court to ki ichone bo wuok Kenya kech ok nyali wuok Kenya ka Kenya kudo ni wuok ana miya king'e ka no so maki ok nyali wuok Kenya Kenya ok ogoli nikech Kenya ok bi yene yidh ndege kicha ini lweto bila yes ini enotere lweto bila ma anti terrorist madili gi weche gaidi koro kene lwet jogo owuok nade nyiso sirkal oneno nitie kama gidhi time makosa to gichune ni koro mondo gini wawe kesni dog thuru kikwacha kwa neni ka koro bende koso dok to tere airport to dok to dhi imani duoke ni eri en gima konyo arita kwe mar Kenya koso konyo wawuondre ni ne gik miwacho kwe maricho go nyalo bedo ni gin kod wendi kata gin adieri. Yen ka oyudno gigo richo gik ma kwe miwacho kwe maricho na gin adier to duoke thuru gi ok solve problem. Ade gi tere court owach pache joma ken gi jomoko Kenya kama gitiyo go timo fundu no be obedo kel den adieri yudo tingen gima timre sani adieri oso pandi yudo ka Kenya odhire ingen kodo emanyalo miyo adieri wuok kichibro wacho ni chungi bao iwacho ni to in tarik kama walinki go kata go kamnogo gi bomb check dona Bombless Nairobi. Not Bombless, ma Westland. Lungani Westgate. Yes. Kata mana go you tell me Dusit. Yes. But in chieng makama Dusit ni take connected go. Kama Westgate take connected go. Koro wachaji. Koro bendi wachon an to oyo 1 2 3 4 5 no. Or yes. Koro mane ke kwa chak ngia dir. Kachibro ke charge. Yes. So you know charge with others not before court. Koro in mibro in medhi wacho no nyan god John. Koro kesi ni okanye kenda. Yes. Koro nyan ngane. To yes sama koterio doho. Kinin gi jomoko mane ni part of this racket. Koro gino okobinge. Yes. Koro sirkal apan gitimo siasa. Chris kilo se sirikal timo siasa. Ng'ato penjo ni nitiere gik mosebedo ka wachore giniri. Iwacho ni owuok Kenya nyadiriyo to donjo mar nyadiriyo mar wuok niri okong'e. Wan kod immigration department monego bed ni ng'en to ng'ani owuotho nade obiro nade ochoko nade. Iparo ni onego bed ni kum dhine Arun kende koso nitiere officials moko bende monego bed ni pod igo toche wach niri. Ka wuoyo ahinya kwacho no awache ni gine no jogi timo siasa. Kidonjo Kenya. Yes. Nitie giluongo no
stamp nyaka go e passport ni. Yes. Kiwuok Kenya nyaka go stamp e passport ni. Yes. Sama nitie gimiluongo ni manifest sama mar ndege cha. Yes. Kapok ndege owuok ka piny moaye, gino osebedo scan bochopo Nairobi. Bong'en joma ni ndege ni en ng'ane gi ng'ane gi ng'ama. Ka Kenya government nugu tog ng'ato ka, to jo ndege no kik idh, kik obi Kenya nikech ng'ama ni ndege ni 1, 2, 3, 4 okwadwa ndonj Kenya. Emiyo ng'ato ok nyal wacho ni ng'ato nyalo Ulaya, ng'ato nyalo Arabia, udonj ka jo Kenya government kia ng'ano idho ndege no. Gik ma migosi William Ruto osewacho jalup jatend piny owacho namba achiel kuom gino go simu oloso kode nondike no wuon okwa diri mar wacho diri oloso kode okwaye ng'uono e lo gik manotimore e piny mar Kenya. Ineno nadi onyiso sirikal magin ariyo, sirikal mokwongo oduoke ni ng'ani marach, sirikal mar ariyo okwaye ng'uono e lo gik motimne kod sirikal. Gima Ruto timo. Yes. Koro can speak my presidency. Nitie gilo ni presidency and deputy president and president. Presidency choko joge te. Presidency migosi ore matelo negi. Yes. So ka deputy ni koro ni coalition cause kodi. To koro kotim gimo as that institution. Otimo gimrima as en. Koro mano be makosa. Iyo duto. In fact gik matimre gi te. Because kata wech mano ogosi me yo Equity golo bilion 15 gigi duto dwaro nobedo orang matut. Equity oknyal amea phone call oknyal imi Equity omi bilion 15. Bilion 15 en gima kidwa golo to kata chief executive officer kende knyal determine. The board of directors nyaka bed nung'eyo ni wagolo bilion 15. Kena gimi marais ng'ato gosime oming'ane. Mar ariyo ere kaka migosi Ruto ema facilitate ng'ani dhi chako COVID manufacturing farm in Uganda. Odhi chako as his agent kose en gi interest mane, kose no hala magiriwore, kose no kagiriwore go eno hande to ng'ache en face mar gicha to ng'ache tiyo go pan sema ko feel pain ka ng'acha odar Kenya ma eno feel en part of the vice president, deputy president to kian ng'ache idhi daro kech kata no wuon no dhi airport no gidhi kone Uganda. Gigi duto timre nikech koro gi breach protocol. Nikech even kaneno dhi Uganda ne Uhuru nyaka bed ni ng'eyo gima ne gidhi timo Uganda nyaka kech eno dhi represent government of Kenya. Gima timre ka Odion idin padiere mone wan ka tour magariana tour Sagarian. Yes. Iro kanene okeligi to ne gitimo gik maricho. Koro gigi Kenya jo Kenya be so timo maricho joma ni sirikal. Idono gigi timre to jigo aga koko to rumo. Ka dware tingin mano kama wadhi election gigo nyalo kelo tungni mang'eny. Okelo penjo adek mabiro wiya wachaki mokwongo. En tabu en gimoro ni sani koro kawinjira kod Chris. Richo ma Chris timo kora go loko to debi ni wawinjore tok gole. Penjo mar ariyo. Gima ne achi ni dhok mane migosi Ruto tiyo godo ni iri. Ponono ni e chik kata debe ni ni. Ineno lenga te sando ng'ani yeri ka timo ne ng'ani marach in quotes koso mondo mi ochiw luor ne presidency. Ere makor no chuno monego wuoyo onego dok kon mane kor sirikal gi sir wach mar riembe oko chande koso odok kor ka kore ka migosi Ruto to sa sir ng'ani kaka wuok oko ni. As president, deputy president. Yes. A part of the team by presidency. Yes. Nyena upon him. Ng'ani olu chik kadonjo Kenya. Kidhi as an investor. Yes. Idhi gang'o. An investor ntie kidwa donjo piny idha invest. Kanyo miye work permit. Nyo bedo work permit no dhi timo Kenya. Kech kibi work permit. Yes. Nyaka be special skill Ma idhi timo kacha. Kina investor nyaka demonstrate na adan capital machal kama. Yes. Adwa timo gini makama. Yes. Tidwa invest in ang'o. Tera penjo moro. Iparo ni onyalo dok Kenya nyalo riembe diyo. To bo nyalo dok mo ituro mar dhi Uganda. Modhi mana mbele gitijene. Ama tami kit Kenya control on boundaries mar Kenya. Boundaries mar Uganda. Yes. En maji Uganda. Unless into East African protocol mo bangato. Yes. Mkiwa goli Kenya. Yes. To Kenya donjo Uganda. Tamano onge pod. Kailo se controlling boundary marwa. Boundary duol nero matayo wich mag yiero to kod deo kiew matong Kenya.
ogol budget mar 41 billion midhi tago do yiero. Pachi wacho. Hold that thought. Live chenro mari mar Kuku Mar Wach migosi Chris Owala wacho ni Harold gima timore ni iri en ginero machalo siasa moketie gini gik monego bed nono makare. Kata kamano Kenya ng'iyo mana kiyo mane kende, Uganda bende ng'iyo mare kende. Samoro nyalo chako wuoth machako doge piny nero mar Uganda modhi mbele koda gi tije to duol mang'iyo kiyo mar Kenya achiel milose ni dwaro bilion 41 mar tayo yiero mahiga manyien. Pesa ni ng'eny koso? Orion Kenya elections are election ma very expensive. In election ma bechen malo. Molo elections mang'eny kata kipimo kata cost ma ja miti yo America. Kenya election wan malo en muzigo. Yes. Ma jopiny. I mean corruption ti IBC. Yes. Kaka giprokiwa gikigo kaka time ayewa keto high premium. Your election and loss of pesa. Kita kirango kata kam to bedo hired local station. To kano bedo hired at above market rate in IBC. Kit kodo gido atimo wuji mondo migo gim token. To kirango maber won 40 billion okay pocket change. Ngin billion okay kata ke either low. Yes. Kitchen pesa manene ko imagine do chopi billion. Kodo ko chuk kwane bo 40 billion. Okay pesa mono mandi wach ni pocket change. To IBC in election ma kit kata sama weni IBC ro motim voter education o kaka tim voter education. IBC ro motim civic education o kaka tim civic education. IBC ro ben timo continuous voter registration. Maro ben sani every ngamo turn 18 ro ben ni register as a voter. IBC wacho no wan gido timo gik moko gido use technology. Kido use technology, it's supposed to reduce your budget. Okay, go increase your budget. It's technology procure once. To koro one wada timo technology, kendo wada timo manual. Koro wada timo double allocation of resources. Kanye mwani ya gishida watch election. Then ngene commissioners gibedi ngene the payment magi gichulra high allowances. Koro nyakwa manage kaka gi manage ningi wacho no one ga location mar per campaign magi do kedi chik. Ngene kata gima nyo chum kadi temo wacho no campaign financing wa KPE en gima poko keti chik mapodi en a proposal to IBC itself pesa magidwa keto kuma and a lot of money or we make election cheaper and be affordable in Kenya. That group in migosi Chris manokoti kotiro mukuniri ni ponono ni ntiri midiro moko mang'eny maseje moko jo Kenya to poko neno to IBC to saneno gi ipani mane masamoro nitiere manyalo bi budget bedo malo koso gima kitemo wacha chiel kum gen covid. Yes. Covid gid mondo gi mitigate covid gi ket pesa moko kech koro election mondo mabedo kama chalo ido ka timing ji nyalo bedo line mang'eny to sadi ngono gi book nyagi create more streams mondo kanene in station ma jigo e korale fachiel koro onego be divided into 3. Koro 3 no kiket more 3 streams. Each stream nyaka bed with presiding officer, bed with deputy presiding officer, got additional clerk, 6 clerks. Koro mio idhi bedo additional personnel. Malario idhi bedo go sanitizer. Kich di modonjo gite nyaka bed nyaka sanitizer. Sanitizer malo. Kich paper work ki mule itiyo kalam booth ngato tiyo kode mondo bed ni sama isanitize lweti mondo kanti kata covid cases to reduce mask major teach twako. Yes, ka bed ni supply bila electron adugo kodi kwanero mar pesa mar campaign IBC oseng'e nade to seche magi kuma jok madadi chung to poko yang nyalo ni gidhi chung live chiro mari mar Kuku Mar Wach nyinga en Haron Otieno. Mar Chenro mari mar Kuku Mar Wach wendo na en migosi Chris Owala wago mbako chingi kuma ntiere Kenya ka mabendo mulo wa iwacho ni mondo ng'at madhi tiyo madhi manyo kom nero mar bedo jatend piny owacho dhi tiyo kod shillings bilion 4.4.
asto pesa nero maxima ma ng'ato bende dhi chung political parties dhi tiyo kod bilion 17.7 shillings milion 2 fine mar ng'at madhi ketho chikegi eki mag weche mag yiero. Ere kaka IBC oseng'eyo ni presidential candidate dhi tiyo kod bilion 4.4? IBC is mandate no. Ing'eno sobedo chik moro ma sobedo kokwalo to IBC e pano sotimo calculation. Ing'eno jo yini gisotimo research. To gi aparos, I think no bende gitimo money chon. Yes. Ondo gi estimate gimoluwo campaign financing act. Wasebedo kwa yo Kenya kano oyo election ma Kenya waweji money laundering team election. Koro pesa di malo bokal kiwango. Yes. Koro miyo leadership ma research delivery bebedo compromise because ngato koti pesa mang'eny zaidi to dwa kuchopi office to duoke. So gima timore na ABC dwa temo luoko siasa mondo bed siasa ma mwasebedo kwa dwaro cha. Okay, manyiso ni maeri lene dana moro ma winji sani ma en kiwango mar pesa moko no beni a candidate kalo to ok ni en pesa ma candidates gocho ni nyalo dhi tiyo go. Okay. Meaning that selling malo ne. Yes. Ni nyalo tiyo pesa do kono gi kalma. To yakiwach sources ni meje pesa ne. Yes. Pesa ni yakibedo budget. Pesa ni wo kanye. Yes. Ondo chop kata kama chopino 4.4 billion na ndiko lo kanye. Yes. Get sources yake fundraise yes. Mid timeline be. Yes. Mi dwaro pesa no. Ni bedo go. Koro ko kalo kanye to koro ok nyal dwaro pesa kendo. Koro budget no onego bed ni so forward no IBC. Challenge mantie en implementation. Ka abiro campaign dalo tami pesa bichiwo to okibide clear and mami or igonyo ji on my behalf. You see? Yes. Kama yonge to ngini ndi titimo gikira koro documenting I want go DPP office be small jimaten police be ngenge mi bad makenya. So in a step in the right direction but implementing Onyisni Haron the T code ceilings billion achiel e komidwa dhi manyo. Tatiyo kod billion auchiel kata bich. Ibiro ng'e nadi? Manage the challenge. But can IBC yes. Okanyal monitor gin effectively. Police mono okonyga monitor be police are divided interest. Officers mono makonya IBC implement this check. Tech mondo monitor. Eran kapasa niya kopo no di through kokalo through accounting. Yes. Tiyo to na Kenya lachi ni pesa moro ringe account mara wi. Ingene anyalo kawo pesa ta pogo. Yes. Amora mi on machalo. Yes. To grido gi andi my campaign in different ways. Although odi temo kelo buok matin. Yes. Nikech ingene kano pesa e account ngato be kyot. Yes. Kijini si kwale yo makankare. Kitere billion achiel account machalo be nyaka ware wi matin. Koro odi kel at least things are going to be organized matin, but not fully. Yiero ma Kenya osebedo ka seche moko jomoko ketho chike. 2 million fine mar ng'ama idwaro ti kod 4.4 billion e campaigns mage. Ben pesa ma nyalo miyo ng'ato luor mar ketho chike. Fine alone okonego gibedo ne gima nyalo punish ng'ato moketho chike. Yes. Mokwongo inyalo gol ichung'. Yes. Fine go to jogo chayo. Obro chulo to dhi. No, beni nyalo be disqualified. Yes. Disqualified. Kitimo makosa. Yes. No, be disqualified. To kimi ng'ato fine alone. Yes. To dhi chulo. En gi pesa no. Yes. To ka odhi adhi mbele. Kendo dhi ketho kendo. Kendo chulo dhi adhi mbele. So the most painful thing ma justice oluoro en disqualification. Be pano chopo sama wanyalo bende disqualify IBC lack of better term. Mondo wach ni utero wa yiero wadhi tiyo gi 41 billion to seche moko duoko mar yiero wakia to Chris Boyombo konaro ne Boyombo yiero no dhi e court kendo ichaki dok ing'ado kendo bende chopo samo nego be ni IBC okwongo chul richo gi mane gisetimo chien mondo ingen kama no chako yiero ingen election wa wan gi high stake. Yes. Kasa mi yiero IBC with stake. Commissioners. Yes. People ingen yiero mo chon kacha kani wadhi gilon IPPG. Yes. Mari form agenda manentie political parties no kelo commissioners gi. Yes. Ne jio paro ka each commissioner okelo
okelo ka each party okelo jogi. Yes. To gino dhi miyo each party dhi bedo gi ng'ama rango dembegi. Yes. To little did they know, nikech ng'ato kochopo kacha. Yes. Kata in mini nominate, Yes. to interest ne change. Aha. Ng'ato so ngizen bana, an gi million moro 10 ka. Yes. Yes. Koro weri gi Haron. Interest na check. Yes. To Haron no mi na keto siepa. Yes. Kacha dupoko rango ma interest. Yes. Koro interest no ken permanent. Ema koro dhi to change. Change. Kech manyongo sare. Sorry. Changing my interest no. Yes. Ema miyo IBC every time again gin dhano. Ema miyo nyakwa ket system. Nyakwa bed gi system. Ma system go mwa trust. Yes. Ma system go golo le kura. Kigo kura to wen kura no. Yes. Can be verified. Kailo si weche mag interest jaduong'. Mi wacho ni eri. Interest mar ng'ato mag ngimane ema miyo dhi chanjo. To sirikal wacho ni jatij sirikal moko chanji ba higa manyien tarik 20 en ng'at mondo obed ni kawo ne chik. Ok ng'ato par ni giden voluntary koso. Mokwongo. Yes. Nitie myths mang'eny wa chanjo. Yes. Chanjo nitie gima mine wacho no o interfere with their hormones. So okelo period mbele kalo golo chieng. Koro bwogo ji yore mopogore opogore. Chuo ben gi yore moko wacho no oduogo libido chieng. Chanjo nugu myths mang'eny mantie. Mar ariyo, the vaccine mwawacho ni ok en kamoro amora. Vaccine tin. Mar adek, the vaccine ni pod tie jomoko ma podi believe in their mind not in the best thing on our meeting. But with all these Get things standing, yes. Poko wuok clearly because Yes. the way me body team rate COVID Yes. and the way even vaccine ni no gole bobedo harried Yes. ma okot kichi don't want two different 3 or 4 Yes. when the masandra developed countries unu go chweyo guma to ji America with their own Yes. standard kodi chalama itiyo kod jogi as a guinea pigs. So if the government one odwaro oyud vaccine nyaka gi launch a campaign mondo faith ma ji oduogi kam. Lakini in ing'e ni chiwo conditions gik monego bed ni timo. Ta apenjo ni en gima kare mondo mi chun ng'ato. Ok onego chuni Yes. because kapok conceptualize Yes. ko chuni kode we gimoro timi will government take responsibility because again anything media make medicine Yes. first nyaka bed with confidence. Government ka chuno ji to give build confidence make jo piny mondo uptake omed odhi malo. Ka ilose confidence kuom jopinje duong' Migosi William Ruto romo kod professionals ma Nyanza be wan gi confidence e jok moromo godo. Ingen jo Nyanza ko oro jogo. Onge Nyanza so ko jo drum Ruto as Yes. professionals. Yes. Jogo gidwa na chiem ich. Yeah. Goch dike to mahitaji mar Nyanza mbele. Gin anyuol gi kanye. Ka donket che joma dhi kanyo ko ta magitimo kati gwenge gi. Yes. Ingen kin ngama care about your people. Yes. In your small way, igwengu kami ae. Wachana as a professional madhi romo Ruto, anaso gero pi. Gwengwa Koro los nwa ndara machiegni ndara ma puonjo e school. Ndara ni chal as professional ni wagero. Yes. So wadwaro mondo konywa. Achiel kuom gima noseromo kod ne en ng'ane Mheshimiwa Jack Nyanungu Nguma, former governor. Interest mara Jack ng'en ng'ama ng'en kelo jitelo. Yes. En ich wang mare godiem. Ng'en wangise gima oron kawuono. Yes. Kik adhi ga e siasa ni iwang. Chuang bro consume. Yes. To oloro wangi to kibineno opportunity. Yes. Yo chense mi you work very fast. Ti ywe pi wangi kikol pengi ko chwera hinya. Yes. To opportunity okibineno mapi. Kata mana ngato opportunity mozo choponi. Yes. Ibro pod pi wangi mpongo wangi, you will not be able to see. So Jack Raguma. Yes. Kiko ywaga hinya. Ogo ywe pi wangi chon. Otherwise okobineno opportunity. Makumi neno ka romo mar professional meeting no ken opportunity. Siasa mwago e Kenya poko lokre, siasa pod en tribal. Siasa mwago e Kenya poko lokre, siasa pod en tribal. Jok maromo kod Migosi Ruto gin jok madhi nikech igi kende ok nigidhi nigi keto Nyanza mbele ng'amoro gi mani penjo ma Migosi Chris Owala penjo e Kuku Mar Wach
kaeri wawachi ma onge luoro, iwacho pachi to nikech wadich kod yango adieri kendo golo dok e it japiny. Chieng mar ariyo jaduong' matatu ting'o ji kupong' thich. Ineno ka ber rach? Chieng mana mene stop ting'o ji. No, chieng no golo pishani. Just be honest. Yes. Chieng mana matatu no stop ting'o ji. Mark excess. Okay, Kosen koro better pronounce officially. Koro that's what koro kocha. Ata tiyo ga gimana no kama da tiyo ga kupong anyway. Every day. Yes. Kendo police fire to kawo pesa get together. Yes. Police achele mani ndaran. Yes. Utingo extra, uketu nyaka sambaza. Yes. Tifwa. Onge matatu misana na kwa mark. Ogoli ndara. No tingo extra. Kendo police mawacha na gina. No, gama kutingo extra. Tika pesa kuobi. No, inga mutamitingo. Ting extra mundo ayudu mwakwa. Koro, onge celebration. Engi master bido katimara. Ni kamera ntiri watch pachi mwik. And given that we can watch COVID. COVID is a personal disease. Your Kenya will take care on their own. Government also will get John. They're on their own. Koki keto mask, koki sanitize, koki local weti. Don't think na serikali ni kodi ilwe ma COVID. Serikali na koki mupogre. Emomio conflict. Emomio vaccine onge in the right time. Emomio sani kata public health. Again, COVID and give public health care. Government investment government in public health care is so low. Kirango kaka ncha kemsa golo face mask, ni golo sanitizer, mask and the rest. Yo chamo pesa ko to chamo gije mani serikal. That's why I'm saying serikal loko hala ko towards COVID. Be careful, COVID is real. You are on your own. Nyoro kana wantiere kairi koda kage director mar public health Kisumu County Migosi Fred no wacho ni Haron pinyo wacho satiwo manero manyalore mondo bigi tiek tuniri mar COVID-19 kendo Kisumu County temo ahinya. Migosi Chris Owala to nene mopogore waweni mwini won mondo bedi janeno chenro mari mar Kuku Mar Wach nyinga en Haron otienero kamano kuom nekete kairi nyadendi Evelyn manitiere kamera mokon kachelo koda kage sina producer Marwa en producer koso producer weni dayo mutima ndala mondo mi yangi Zeru Babel mabene ntiere mondo mi nen cheno niri obedo kako bedo niri balo chutho ero kamano kum neno cheno mari mar Kuku Mar Wach iluonga ni Haron Otieno.